mar nyamrerwa kawo thuolo maromo nade, nikech wang'eyo ni hie kata jogo maponono tiegore mar mondo mi obed kata lakteche, tiegruok margi jathoro kawo thuolo malach, wach kata ni higni 6 kamae kata 5 kama. Mar nyamrerwa to kawo thuolo maromo nade, to thuolo mokawno gin cases kaka mage hie ma nyamrerwa thoro romo godo e gwenge mopogore opogore kama utie? Ng'enyne tiegruok mar nyamrerwa kawga 2 weeks, though wan gi trainings moko ma bende biro mopogore opogore ma kawo 1 week nikech macha to imiwa general knowledge ma en basic. Kwasetieko mano to nitiere trainings moko mabiro mopogore opogore kaka mar malaria, mwang'eyo ni community case management, moko biro kaka mag TB, moko biro kaka mag ng'iyo pregnant mothers and newborn, moko bende nitiere mag TB. Koro nitiere trainings mamedore mopogore opogore, but the basic training mwayudo mokwongo wayudo within 2 weeks, around 20 days here. Kiwacho ni basic training ma uyudo within thuolo mar jumbe 2. Jumbe 2 ng'ato nyalo wacho ni tin ahinya. Jumbe 2 go ponono gin basics kaka mage ma ipuonjo mar mondo mi ubed kod lonya gik mitiego ugo e yo makare. Ng'enyne iyudo ka wayudo training on ing'eni seche ma wasetimo mapping onego bed ni watimo household registration. Household registration wadhi identify go udi ma waregister udi te, then wabro ng'eyo cases kaka kama nyithindo nitiere, mine mayach nitiere, cases mopogore opogore. Koro within the training wayudo basic training on household registration, wayudo basic training on malaria, newborn, en tiegruok ma imiwa kaka mag malaria. Then bang'e kar kanyo kore ka nitiere modules moko mabiro ma koro itime achiel ma koro wadonje iye kabisa. Ilero kanyo makarenya. Joseph, kinde ma useyudo training makamae, ero